Riwruok makedo ne ratich jopuonj ma primar NAT bade ma Makueni okwedo mokalo dwaro mar sirikal mar daro jopuonj duto kowuok e okumba mar thieth mar Minet nyaka mano mar SHA. Jagoro mar NAT ma Makueni Benson Dambuki owacho ni mano en sand midwa ketie e lwet jopuonj nimar jotije mamoko mag sirikal oketi okumba mag ji giwegi. Osiemo duol mar TSC nokang' ma kamano kidek muocho tulo e pachoka kendo yawo ng'anyo e dwe mokwongo mar tam manyien ka pacheno nosir lwedo kod jaod bura ma Kaiti Joshua Kimilu. Si mchezo, sio mambo ya kuchezea. It's a matter of life and death, na hatutaki kulazimishwa kufanya mambo ambayo hatutaki. Kwa hivyo nataka walimu wajitayarishe. In case tunapelekwa huko, tutakuwa na mgomo wa kitaifa ambao hatutaki kutaja madhara yake. Tunaomba serikali itengeneze, ihakikishe ya kwamba hii SHA inafanya, kama ni kufanya ndio watu wetu waache kuwa na shida. Nimekuwa na wazazi wengi wakiniambia tumejaribu hii SHA ifanyi. Tunataka kuambia serikali ihakikishe ya kwamba SHA inafanya kazi, na kama si hivyo turudi kwa NHIF vile tulikuwa nayo mbeleni.